jopiny. Jakom, to jopiny gi be gise maling'ling mane miyudo kuomgi kata gito giwuon giwach wach mane to tok bedo gi bilo kod gi mbaka e rombe giendi, wach ni dhi chopo kanye? Iluongo ni en consultative. Teni ok nyal wacho ni mae kama dhi gikie. Gikone dhi bedo ka consultation go room. Jopiny owacho ni wawe wach ni odhi adhiya kamano, wabiro winjo pach jopiny. Mondo gima timo ni wanyisogi gima otimore, adiera mantie. Ok en to udwa ni watim nang'o. Gibe giwacho gichiwo pachgi. Ok gibed ni ok gichiw pachgi. Kamoro amora modhiye waloso gi jopiny, wamiyo thuolo joma kanyo gi wacho magi. Kawasetime kamaeri to ang'e ni jopiny biro ng'ado bura. Bura ma ging'adono ema biro dhi go nyime. Nitiere jo od bura